institution. Nikech ODM en a party mosebedo funded heavily gi ilongo nango ORPP, the political party funding, PPF. ODM emane yude mang'eny nikech party moko gine form to lwar, ODM nodong' kochung' e opposition to party ariyo mayudoga PPF. Manyiso ni ruling party gi ODM. To king'iyo nyaka sani gi years ma pesa no ng'eny, Sharon, sani nonengo bed ni kidhi kaka cities, kaka koro Mombasa, Kisumu, ni neno ODM Plaza. Nitie ng'at malor kanyo donje e Range Rover ne, ni en CEO mar ODM Party Plaza mantiere Mombasa, Kisumu, Nairobi. To mago gik ma okine. Kidhi e grassroots, ibo yudo ute mag mabati mowir ODM. Koro in terms of institutional infrastructure, ODM ongego. In terms of ideological infrastructure, ODM ongego. Gima temo wacho niya, sani kaka ne jakom owuok ni, ok ne ng'ato chunga gokinyi to wacho ni Oburu Odinga okawo kar jakom. Kane en party ma is an institution, ne giluongo NDC to gitimo elections because party is a democratic system. Okay. Wach winyo Odinga mar dhi NDC. Yeah, onge gimoro ni ng'ato achiel en ng'ama no yiere. It has to be through a party political process. To ma enena gima ng'ato gituch kasto gidhi gi endorse. Mar ariyo, it is a very bad habit in Africa ni everything is solved in the streets. Gik moko nengo kwongo time boardroom, who agree as party officials, as leaders, then you decide now to go and take it to the people. One gimora more timo roadshow. This is a political popular party majoluo luo, okonengo bedni feuds mantiere family idhi neno Kibra. To magi jok modak kamoro achiel. Onengo bedni gigi solve to gi come out with a resolution. ODM is not going to hold as a national political party in the near future. Odhi pogore. Nikech ng'ama nomiyo ODM obedo national party onge. To ideology te gi principles gi gik mane move ODM sani nenore ni ma en mana Raila Amolo Odinga. Makata sani jo Karuma osechakore ni jo Coast dwa baro, gidwa form party gi. Jatelo masani neno wakili wacho ni gid form broad-based government. Ng'ama broad-based government is about the presidency. President ni dwa dok e power. To president ni okodich gi ODM, odich gi joluo. To ng'e maber ni joluo ne luoga party. Koro otugo gi ODM ni mondo yud kura ma joluo. So he is not interested whether ODM party lives or dies. He doesn't care. Ema mineno kanyocho odhi Nyeri to dhoge opusore ni okadwa wacho gima no wacho no jiteno winjo. Jitemo sugar coat. Ngeni wan joluo wan gi weakness. Jomoko bende wacho ni ne ok en wach mano. Wan gi weakness moro achiel ni kwasechako luo kamoro to wabo ima kata gik maricho. Lakini wadhi inyore kaka community nikech ng'ani to dwa temo reduce party ni to odhi bedo aluo party. Kaka neno seketo Oburu Odinga unconstitutionally through systems okulung party NDC, ji okowinjore kaka delegates, okoyiere through the normal process, odhi kethre. Mar ariyo, nitie reality masani jok manokuongo nwa gi ok dwa yie. There is a big popular opinion among young people. And young people now, especially these Gen Zs, they are kaka ging'iyo gik moko pogore kaka joma chon ne ng'iyo. Omiyo ng'ama chalo Babu Owino, Sifuna should not be wished out. Gik mineno wuok online ni Sifuna must go. Koro Sifuna must go kaka koro nyicha neno ka ng'ane nyath kijana mathin manyocha donjo siasa ni Kasmwe. Owacho ni Sifuna mondo wuog e party mondo donji. Mano nyiso ni koro party leader Jaluo Secretary General Jaluo, what are they insinuating? Gitemo reduce ODM party to a Luo political party. And this is, in terms, katakana onge structures kaka temo wacho mokwongo cha, but it was the most popular national political party in Kenya. Koro kajo ODM okong'iyo gigi, to ODM dhi gore piny. Mogik, party is formed to form a government. A government ni